nitiere dwaro margi kaka commission. Omiyo an bende aungo mana yawa gi lwedo ka wacho ni yiero ng'ato ka ng'ato nigi berne gi rachne, to rach Chebukati obedo mang'eny maloyo berne, kaluwore gi gik mane dwaro notim e yo makare manotamore timo e yo makare. King'iyo an kachako kane watimo preparation, iwinjo ka penjo obedo ni ballot papers ogo mang'eny, oloso otese mag yiero mang'eny maloyo namba monego bedi, mano notamogi duoko. Ochako wachi ni ondik ji madhi tayo yiero mochimo kabila achiel mang'eny maloyo kabinde mamoko, mano notamogi duoko. Ochako wach gik moko mang'eny, wach rito kura, wach kaka idhi go kura, wach manyuol, magiendi notamogi duoko. Mara ni manyuol koro yie karomo sama chal kama, kuonde moko manyuol tiyo, kuonde moko manyuol ok ti. Koro iyudo ka gini ne weche ng'eny e wadwa Clivus. Omiyo an awacho ni higni 6 go to penjo nobede mang'eny maloyo duoko. Omiyo pod an awacho awacha mana yor kata na recommendation kata yor chiwo